Je kidieny mar sigana mana kaka tich abich ka tich abich wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni meya machon e boma ma Eldoret mabende en Oloo. Oloo notayo boma ma Eldoret mana thuolo machuok kapok Kenya oyudo loch e lwet jowagunda. E loch mare, oganda ne oyudo thuolo mag ratich lope kod gero boma. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyi mathoth. E boma ma Eldoret man kod nyadhi mar bedo boma mongirore kaluwore kod ohala kod mwandu machope kod mawuok kadhi e piny libamba ma Uganda kod mago madonjo Nairobi. E higa mar 1963 dwe mar 9 tarik 2 wuod Luo ma wuod Asembo ne oyudo telo mar boma ma Eldoret ka wuok e lwet jorochere mane otayo bomano mar Eldoret kaka meya. Mbaka ma wayudo kuom osiepene to kod familia. Telo nokawo tarik 2 dwe mar 9 mwaka 1963 kane pok wayudo lokruok mar piny koa e lwet wasungu. Ema noyude telo. Nikech waduogo wayudo lokruok tarik 12 dwe mar 12 mwaka 1963. Tudruok mare kod ogendni moko ne ni malo kendo kaka ing'eyo ni onagi bende chalo. Onagi en ng'ama riek kendo neno mabor. To kane iyudo kaka ne kapok nobedo meya to nokwongo oyiere kansila. Koro koseyiere kansila eka jo rachar oduogo miyo oyudo ka en kod lony mang'eny momiye telo mar meya ma e Kenya mzima en mokwongo bedo jarateng' moyudo mayorship mar telo mar municipality e Kenya ka mzima. E mbaka gilernwa ni rieko mare mar buk to kod mane osomo kuom wagunda nomiye teko makare. Kinde nosomo ne en ng'ama ni kod rieko mar somo kod mar nyuol. Omiyo kiwango mare mar rieko ne ni malo. Mano momiyo ne wasungu noneno ni mae ng'ama noromo telo manyalo rito Uasin Gishu, Eldoret municipality. E kinde machon onero ne ing'iyo ng'ama osomo, level mar somb ng'ato ema ne ing'iyo gi rieko mar ng'ato ema ne miyo ng'ato yudo position. Nopogore gi sani. Ma sani koro ukabila sani odonje ni to ng'ani ya kanye to ma oa kanye to en ng'ama nade. E kinde loch mar Anthony Nathaniel Oloo, oganda Maasai to kod mago mag Kalenjin ne ok osemarore kod boma, miyo ne gikichore gi chien. Lang'o nok nyal yudo telo kaeri nikech gima timore, inyalo yudo ni nyaka mwaka 80 gi wiye ka, lang'o ne pod oluor biro kata e town, ne pok gichako dak e town, dhoudi moko ema koro nochako dak e town. Nikech jolang'o ne nyalo wuok e mier, to gichopo Eldoret saa 4:05. Kane gitiyo gi gari machon cha miluongo ni Peugeot 204 to gi Peugeot 404, 203, 204. Ma ka gia go e gwengegi to gitimo shopping to karomo saa 9 jolang'o odar e taond ni te. Nomako lwet ogandane e tije man kod teko mag municipal mag boma ma Eldoret. Mabedo ne kane momiyo jowadwa mang'eny be nonwang'o thuolo e town hall, e municipal, kaka Ogola ne jatelo ne director mar social work kae e kinde mag Oloo. Mano ma wuon Ochieng' Kabasela miwinjo kiwuoye cha. Kendo Oloo no ema Ogola no nonwang'e plode mang'eny e Kiplombe nyaka piny ka Oloo en meya. To kindeno bende joluo mane bet mane ti matek kaka Okoth Taratibu ne joyudo e plode e West piny Kiplombe piny. Okoth Taratibu giweyo legacy nikech Oloo. Sama nadonjo ka ne wan kan kod engineer Odek, bang' Odek Makageng'o, ne wan kod Makasembo kaka town clerk. Ofise gi te joluo ema ne nitie. Ne wan kod Mrs. Adero kaka district social worker. Oloo bende ne oparo yawuot Luo e tend municipal e kata boma kod lemo madito dito mane nyalo miyo boma no dongi. Tendeno be ema nomiyo joluo onwang'o thuolo e town hall ka. Ma joluo mang'eny mane ang'eyo kaka Odhiambo Odhiego, joneni town hall ka, ne wan kod jatend askache ka nyinge ne Malal na Jawioma e town hall ka. Jalang'o ne onge ka. An abiro kaka jalang'o pod ng'eny gi wuotho kod branget. Kendo e Sirikwa kama Sirikwa nitie ka kod KVDA, mago e bunge mag choche mane wadhiye kinde mag 78 go. Kapok ong'ere ni noger Sirikwa Hotel kata noger KVDA nyaka National Bank. Kama ne wan kod okandi maduong' mane joluo dhiye kaka joluo joma nohero raha, ne wadhi sinema kama iluongo ni Mosop. Gipuoyo kaka meya ne omiyo oganda Luo oyudo thuolo kanyakla kod kinde mag yudo lope kata okuta e kind oganda ma ok maggi. Gimomiyo ne joluo noduogo akwaya lope, gima nokelo gini ne en wuon wuon ng'anene Ogola wuon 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 ng'anene wuon Ochieng' Kabasele ne en quality surveyor. Koro ndalo mane opimo lopeno ema ne koro riyo godo ogandawa madonjo mayudo godo lowo ka. Koro mano ema nokelo okelo ng'enywa wan joluo wadonjo kae. To lope to kindego jalang'o ne pod wiye ok ber, ne ok ong'eyo kata kit lopego kaka ipimo, omiyo kepego. Ne seche moko be inyalo wuotho awuotha tikono hapa paka pale, lete pesa fulani. To mano ema ichiwo. Momiyo jolang'o ne ok gin gi lony ahinya. Jolang'o chon ne uso lo ndalo mane wan kod klepe, klabu mane madho busa. Ma Moi ema okonyo jolang'o chomo godo klab. Kosemadho motieko, ochako dok ouso kendo. Ouso, ochorore odhi e reserve. Meya Oloo nohero familia mare makare. Estate miluongo ni Miyabi ema nodakie Eldoret ka kendo ema oaye kodok Gem ka koro osebedo ka kuom ndalo mang'eny. To bedone ka, Oloo ne en ng'ama mor, Oloo ne en ng'ama kod uhusiano gi ji. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ka jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano koro ibudho godong' war gi Joseph e Kale.